Ani lando nyaimbo, jaber nyaimbo, ana nyai, toto nyaimbo, nyagi Lumumba nyajoimbo, jaber nyaimbo. Hey, nyikora Mugejuang ma en an Javan Makajuto aka Chui Mkali, Mr. Yath Kiasi, Kongo Kiasi, asili yake. Takono unimeduru manakete Luo Trending Nation. LTN kama mopondo wanyenyelela to bende mopanda sika ahinya bende wasoko twaguodo kendo waketelela. LTN. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Yes, karibuni tena. We apologize for the hitch. Something happened we couldn't avoid, but at least we are back. Thank you very much for your patience. We apologize for everything. We are back on stage and kama ningependa kuwakumbusha, we have the interview, the talk show featuring Tease Pesa. And on the bench, we have our entire crew, Lintis Live Worldwide Television. And now, without wasting your time, juu tunajua masaa zimeenda sana, Vilicius, all the way from Sydney, Australia. I hope haujaenda breakfast. I hope haujaenda job. Hope you are watching. We are back with apology. Otherwise, the discussion continues. Ne wachopo kanye? Kamane wawe watimo mosgigi mo watimore no. Ne wawe gi Tease Pesa kane wawacho ni noero wende mag Koffi Olomide. Let me assume that mane musician ma your favorite, mano inspire you. So if I may ask, kata apart from Koffi Olomide, ngama inspire yi? Ngama no inspire yi mondi chak thum? Yeah, agomos kabisa kuom gima timore. Maduogo kama kawaida koro. An Koffi Olomide ne thum mane mitna. Niero wend Koffi mane? Na wero wende ne na wero te na ero Abonea Andrada thumbe na machon go machon. Ne mitni. Yeah, ne mitna sana. Mana kakuinja Tease Pesa noero mopao mwenyewe. Koffi cha oweroga enga Lingala. Koffi wero Lingala donge, if I'm not wrong. Oh, okay. Koro at least Koffi ne wero Lingala to into iwero Benga. Yeah, na wero Benga, Koffi ne wero Lingala. Koro naero thum mano be momiyo naero thumbe mag Koffi go. Koro mondo mi koro achak wer, nachako wer gi thumbe mag Princess Julie. Oh, okay. Yeah, koro mano emane koro rwaka e thum neno kanye mana awacho ni koro ba thumbe Princess Julie kendo be mano chako ywaya kendo maneno ni anyalo wer kichna. Okay. Mano ber to kapok adhi mbele apuoyo nyingi mar Tease. Ahero nyingno nikech an Tease. Mochaka Tease gi beyo. Hello. Koro Pesa. Band mane mikuongo donje? Band mane mikuongo donje? To idonje thum at age mane?
kisetieko high school kata ka isetieko, yani donjo kirom nade, bing ni hero thum ka pod yakipon, ma thum ne ni juoki, magi mane nitie e ika. Aya to kapok wadhie ni donje band maneno, be nitie ng'at moro odube mawer, koso ine miwer kende? Baba wa mawadi baba wa ne go thum, no go thum baba chon ka. Rod ne toka nene, winja umbe ni no wer ji no ere ni Omega. Owadi gi baba wa ma duonge, owadi gi baba wa ne go thumbe mag Nyatiti. Iluonge ni Kalwande, dhoni no kanene, lakini umbe to na winjo. Kora pani maybe juogi no, mano dojo ira ne antie gi juogi mar thum kowuok dalawa. Erokamano Atis. Jogi ni kaka in e oduka, in emomaki kose nitie ng'ama chielo? Juogi no mako nyithindwa te. Che Atis, ka ng'e Atis ne wer gi nyamin gi miluongo na Us, atimo mos. But emomiyo adwa ng'eyo ni juogi ni nomaki kendi kosi wuondo e studio ka, nikech ang'e na Us ne wer. Emomiyo aduoki ni juogi ni nomako nyithindwa te. Ni moko ok wer gima werana, moko wer okwaya. Okay. Yeah. Agombo juogi no omaka kawuono. Ng'amoloyi gima no konyuole we chuno juogi mondo lor kuomi. In koro gimonji temo inji mako siep gi Atis pesa mondo koro in koro ipuonji, in koro ma ok juogi, in koro isome koa kuome. To koro yes, wasewinjo kaka Atis pesa mano juogi moa ka kuma kiani ka kwaro koso nen makadayo. Okang'e ni baba wa nogole kanye, en maka, okay, baba wa wadi gi baba wa ema nogo thum. Kendo ji nohere kabisa, ni Omegu en kanyo, umbe machon ka. Ana winjo umbe to kanene. Baba wa no niluongo ni Kalwande. Gino ringe remo. Yeah. Ene mapakora kode ne Atis nya Kalwande. Yeah. Okay, Atis pesa sama niseng'eyo ni koro gini nyalo timo, ma isetemo ma kakoro iluongo ni copyrights donge, isetemo iwero mag the late Princess Julie, niwacho ni ero mag Koffi Olomide bende. Ma Koffi na ero kapoda pon kapoda tin. Yeah. To koro Atis noneno, yani iga mane Atis koro neno ni ka asetemo matin, koro we atema neka koro anyalo chung' gi mara, to kapok iduoko mano to ang'o mana Atis oneno ma oneno mana ni mondo ogo mana benga, owe gospel, to owe ohangla, to owe mamoko gi. Ang'o ma yani nodonjo ni nadi? Okay, ndalo mana donjo thum no, benga ema ne wiko. Thumbe mag ohangla mang'eny ne onge. Thumbe mag ohangla ne ntiere Otieno Aloka, Tony Nyadundo, Jack Nadundo. Koro ng'anyisi chien kacha ng'isi ni na donjo gi thumbe mag Princess Julie, mage mana puonjora godo. Be thumbe ne go ne mitna. Koro matiende ni ne an jabenga koni, noka puonjora gi mag ohangla, puonjora gi mag benga nikech Princess Julie ne go benga. Okay. Atis kochako makoro neno ni koro benga ni makoro onyalo mako godo yo. En iga mane Atis koro neno ni koro makoro iyawo band, mi neno ni ibedo gi jo band makoro iwacho ni an koro kaka Atis pesa koro adachako wuodha kaka CEO mar gima koro achako ni. Kadonje thum na, kadonje tayawo band na donje lwet jomoko, donje lwet ajoji dume gini, ka gisepogore gi Princess Julie, makoro gichako margi, kanyo mana donje. Koro kadonjo kanyo, puonjora thum e lwetgi, mage thum, mochuno ni koro ayawo band na, koro wadong' gi band na
bando waga joji dume. Koro ei band ni kae iyudoga ni nitiere jomoko ma oseyawo band, nitiere challenges, nitiere ber to bende nitiere gik manyalo duoki chien. Donge be ei band ni kae kaka nichake no be nosegike kiwango moro miwacho ni let me step down, adog chien, ajijenga mondo like iseyudo hiccups, be niseyudo hiccups ka nichako ginene nini band nini as a CEO? Okay, band na kana chako ne kwen band na kenda ne band waga joji dume. Nice. Koro ndalo no tumne nigi pesa kabisa, sina thum mar benga. Yaka apani ngiyan kaka bengo dhi makoro bengo chako dok chien. Yeah. Koro chako dok chien mar benga ema koro wachako nene changamoto. Dok chien mar benga. Ma in kane ndalo noki bedo kata gi iwacho ni samoro chulo ginene workers, ngeni band is a big otingo jo mang'eny. Be nisebedo gi challenges kata ka in gi manager ang'o? Ndalo cha neonge manager wanena joji. Nice. Kora joji manager telo maduong', ananja telo matin. Koro manager wanena joji. Nokwa bedo gi shida mar chulo jotich nikech pesa ne nitiere. Bando wakanyo onge, jatich mora mano yuak. Ni okwa chule, ni wadhi maber kamano mogik nyaka koro seche makoro benga odok chien. Anto to ang'eyo ni thum pidho ji kendo thum mosepidhi makoro jaber kaka pesa kaka nyingi suggest no. Ana bera chakre chon. Kapok nyime ang'ado matin. Wendo moro donjo ka matekre ng'eny kabisa. Promoter maduong' e piny mangima matero jothumbe Europe nyaka kamoro amora. Rwakna uru Baba Rumba Germany, Agutu Okoth Joshua. Rwakna ga uru gi makofi kidogo. Aya koro miye uru rwak mar microphone. Baba Rumba warwaki e budho. Wagoero kamano kar kuom kao thuolo mari mondo inewa kae kati winji gima wantie godo ka wang'eyo jathum marwa Atis Pesa. Ma jathum marwa mwahero en a legend e Luo land. Koro kata Germany kono kiwacho ni mondo gwa timie talk show wadhi Atis Pesa to pod wabo mana appreciate. Karibu budho. Asante sana. Feel most welcome. Atis Pesa rwakna Okoth Joshua. Agutu Okoth. Agutu Okoth Joshua warwaki kabisa. Warwaki mang'eny. Mano jalego usonga. Ambi ngeni anja siaya anja lego karuoth, but do I say? Ngeni wadno kenin kendi. Nyalego moro nitie ka. I salute you oda lego. Wanka. Kare jo lego ng'eny an ba lego ikone. Kare jo lego ng'eny ka. Koro ka indi Juma Awili be osedonjo ka wacho ni budho ber. Juma Awili karibu sana. Dadiso Owino wacho ni koro awinjou maber. Twak aneno ka koro dhi nyime yom amor kodu. Alafu Osumo Junior be wacho ni Lintis awinjou mari serious. Mos na jaraha wuod Rodi Kopany. Rodi Kopany machanen road company une mo weto gichanen road company tinga ne kacha mang'eny. Koro un kane mzungu wacho ni ma road company to unu loko gi dholuo. Stone gima chandi en gimoro achiel ni ikia somo kizungu. Mano road company ondik kanyo ni company. In kori bugo ni somo ni Rodi Kopany. Aya rwakna Eric Omondi Juma ng'ama licha ahinya. Eric Omondi. Eric Omondi Juma ni dala kao mera. Aningeni koro kuse biro kama to koro Stone. Gima duong' ni ngeni jogi kose biro kato nyaka jibudhi nyaka jiyukni matin. Ma wabudho nyaka macha to. Nyaka wayukni nikech jogi be joka nyaka yukni to jogi be nyaka yukni. Wan ga tise ariyo on the desk. Wan ga tis Jackie to wan ga tis Pesa. To wan gi kin mi. Gi kin mi be wan go kachacha. Koro Atis Pesa rwakna Eric Omondi Juma. Eric Omondi karibu sana kwenye show karibu.
Koro an be arwako u kabisa on the bench. My STONE nyiso ni wan koduka mpaka juzi asubuhi. Karibuni. Osumo Junior tue koki tue belt tue woche. Dadiso tue uru. What sabiro mbele ka. Aneno kamor Dadiso wino warwaki mang'eny. Mano artist wa makiny. Sumo warwaki warwako ng'ata to moloyo an winjo kamor nikech koro nitie jalego e budho to jom Homa Bay gi aparo ni abedo surrounded kodgi to ok ne an safe. Koro Agutu isebiro ka an koro an safe, an aonge wasiwasi. Wanyonore. Koro nyako wino. Yeah. Koro kanu chako band ni ne nitie gi ji adi? Bana ne nitie gi dhano 12. 12? Yeah. Aketo nyaka joma ne puonjore ma bende sani ong'eyo. Oh, ma band ni nitie joma bende senacha mowuok kuomi ka. Yeah, wasegolo joma ng'eny. Okay. Mago thum. Owuok e bando ano. Oh, mano ber to band ni iwacho ni band ni ne nitie mariga Joji Dume. So being that ni sani Joji onge kodwa timo mos kuom mano. Band ni pod nitie intact. Yeah, band pod nitie nikech pod antiere. To gisani unitie members mane uchako godo kose nitie kamolegea kidogo? Nitie kamolegea kidogo, members mane wachako go thothgi mokwongo agone Nyasaye erokamano kuom aritane maber momiyo an pod angima nyaka sani. Amen. Joma ne wachako godo moko thothgi osewewa odong' joma tin. Okay. Yeah. Okay, koro ne joma watchwa aheroga ni sama watimo interview ne artist to I request ni ng'at manitiere kata manyamiyowa sponsorship nikech artist and legend. To legend should not go down. A legend koro beni dok piny. Luo music wadwa mielo. Luo landa wadwa mielo. To benga en thum maber ahinya kwanza ahero. Nitie moro miwachoga ni Joji Natuwena. Ahere seriously. So if you are watching and you can support ama inyalo miyowa sponsorship mondo artist odhi nyime, donge wago erokamano nyako wino. Amano. Yes, mondo thum odhi mbele. Koro an adwa penji ni what is your creative process? Yani in niero weche era, nitiere ng'ama kawer, oero weche era, to nitiere joma kawer, to ero weche kweyo yani chunyi lit. Koro in iero which type? Ana yudora kuondego te nikech era bende era no waka Nyasaye. Era no waka Nyasaye. Era no Nitiere chon. wendi moro makiwero mar era to imako dho chunyi. To nitie wendi moro be makiwero to iyuak. Yeah. Koro nitiere ga flow ma ng'ato wacho ni ato to wende ka goga wende magera boom marach. Ana gogi te. Niche asewero wende yuak. Asewero wende mag hera. Aneno ka okane ka gidhi marach. Gidhi maber. So far in gi wende adi nyaka artist pesa en ng'ama she's a legend. An gi wende In gi mang'eny wende to mang'eny. mane owuok mong'eya godo to. Okay, antiere gi wende mang'eny. Yes. Nitiere volume mokwongo. Mano mara koro koriwore gi mane wagoyo kawan pamoja kocha. Volume mara mokwongo akwongo wero Lady Morin. Lady Morin naneno nodhi. Mano be wer manogola ok ahinya. Ok ni nogola ok ahinya, mano miyo ong'eya. Mane makwongo ng'era go. Koro mogola oko to mawero ga Joji. Koro mar Lady Morin ni mano noyudo ka asegolo wende moko back to ne ok giwuotho maber. Kaka nawero Kech Jua Kali, mano nawero kawane band, nawero wende mang'eny. Aparo ni gin wende madhi 4 to nokidhi mago. Gibedo dead stock.
nogidhi maber. Kasto koro wer ma at least nomiyo ji ong'e ni nitie kanyako moro miluongo ni Atis. By then ne giluonga ni Atis, ne giluonga ni Atis Lady. Atis Lady. Ndalo mana wero Lady Morindo niluonga ni Atis Lady. Koro mano nomiyo ng'eya matin, kata koro wer mogolago kabisa en wer mana wero go Ajoji. Koro sebede industry kama chon gi masani. Chon ne wang'iyo ni bandi ting'o tibiro gonwa live band. Inyalo differentiate between thumbe kaka nigoyo gi sani jothum machako goyo thum gi rise so fast donge. Nitiere kaka inyalo wuoyo about the new generation gi generation machon. Yeah, generation machon naneno kaber. Ing'e ndalo cha thum ne nigi pesa kabisa, kendo kata ka nigolo thum to nido ka yani thum ne nigi pesa. Kata kigoe stage kata kigole kirekode ne nitie gi pesa. Lakini sani mokwongo gima nokwongo ketho thum en piracy. Mano nokwongo tiekowa kabisa. Mane watemo wago uwi kaka jothum wawacho watemo mondo okonywa, sirikal okonywa, ne ok okonywa, ma piracy nokethonwa thum kabisa. Ndalo machon kane wagolo kaset ne en kaset, ne pod onge CD. Kane wagolo thum dio kata producer bene chamo matin piracy oduogo tiekowa ne. Golo thum ndalo machon cha, kata kidhi uso kaset ni uso pesa maber malich. Odhi adhiya kamano mowuok chope CD. Nyalo paro ka gola Ajoji Dume, CD mar Ajoji Dume na uso 1000 a stage. Lakini sani onge ng'ama nyalo ng'iewo thum 1000 nikech ndalo cha ane ma an kode Piracy moro amora onge kode. Omit ne ji to kiyude tiyude mana kuom Atis. Koro thum na uso kaka ahero, kata 2000 na uso thum kaka ahero. To tinde ok inyal kata uso 500 kata 200 nikech piracy ni kode en kumora mora, en YouTube, en everywhere. Jo YouTube idwa pudhe piracy no ahinya to an achiel kuom jogo. Doge Stone. Koro we wacham thum. Koro thum okay, wacham thum. Yeah. Ater mos mondi matin. Kapok idonjri kuomwa kaka jo piracy. Okanyaga waya. Adwa ni mondo urwakna Bob Okinyi Sibuor budho. Bob Okinyi Simba nitie ka. Dak urwakna Bob Okinyi Sibuor. Bob Okinyi Sibuor, karibu sana. Welcome. Aeto kwayawo pub rasmi. Eric Omondi Juma nyisi ni ng'ama lich ahinya. Owacho ni joma budho ber ka modho pi. Donge. Owacho ni kaber ahinya to nego bed ni umadho soda mok kata pi mumodho kanyono. Koro Eric Omondi owacho ni oyawo pub gi 1000 Kenya shillings mo appreciate the show. Erokamano ahinya Eric Omondi osiepa. Ang'eyo ni kidonje budho to nyaka iyawnwa pub. Erokamano maduong'. Koro kwa kanyo achako nyisou ni Bob Okinyi be kodonje budho kama mano ng'atwa malich ahinya, mano pila marwa ahinya e Lintis TV ka. Karibu sana. Ayo Gola Robert bende wacho ni mos na Atis pesa. Amor kodu sana kan Kodera Milton Odoyo omosika. Jo Kodera be Arwako. Atis imakori manade ni. Aya Openji Senior be wacho ni mos na uru Atis pesa. Arwako. Ne en jiranda Huruma kendo namielega swingers sana. Tindo lal na. Atis aerial mare tinde osedhi past Huruma. Tinde aerial mare mako pinje maoko mera ileo. Ja diaspora. Ileo. Bob Okinyi Simba. Ingia donje budho siepa amor. Koro Eric Omondi Juma Nyasaye omedi. Erokamano maduong' Eric Omondi. Erokamano. Discussion odhi nyime. Ago erokamano ne jo ante budho. Eric warwaki. Nyasaye ogwedhi. Your pocket never run dry. Nyasaye ogwedhi. Bob mosiepa arwaki e budho. Wanitie ka wanyonore. Mano Simba. Koro Stone akwayo ni to donge
pesa Eric ni okwambia le matini yawa. Oso. Mary Atieno warwaki jaber. Warwaki ebudho. Budho yie muol wantie kod ka legend Atis Pesa. Kawuono wadwa ng'eyo ni Tatis ni no wer mara Joji ni no leke kose wendni ere kaka Atis no chake achaka mowacho ing'ene kar Joji kanyo to in fact when adwa miele adwa miele seriously. Bobo Kinyi wakao Mosi wacho kana Mosi DJ Stone Atis Jackie Atis Pesa gi friends wakao Mos kabisa kendo warua kimaduong. We salute you daddy. Welcome. Koro we mondo wamiele Martin kapode waparo. Miele kaji miel to jichung. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation LTN, the best ahead of the rest.
chuto kana kete kimosingi juma uyo goto tagore. Bobo Kinyi anasema mit sawa sawa. You are the only one I love so much, only one I need. Moke toga wianya piko wino nyagi mela na wachoka jivijo. You are the only one I love so much, only one I need. Moke toga wianya piko wino nyasachelo mata wachoka jivijo. Anapandika nyeyor melo pengi ajoji ura anatweka katigondi ngakayota fika wote kodi sechete. Anapandika nyeyor melo pengi ajoji ura anatweka katigondi ngakayota fika wote kodi sechete. Kosati yomane yor karo amore chunya joji ura terinya ke dala kowino kaberi di moso mama na edala. Nyamano yangera gotoke koseche aya utagoru. Twako gwalo kino mole di ambodo mato poda wachano anoya. Mukena diya juga tiena iye wejna tieko genya sacha. Aniya mama no nikina mesi onge adira kendo niko na ebuge. Haki yako me alama ne jawasika omede daka minge penyni mondo gine kakanya sacha oera to kendo gue taelela. Aji neno ajoji kori mosona esamu wakiaga mano jagedo. Siperiana witi bendi mosoja mawego ngarompinya morgodo. Awili woda sembo bendi mosoja lama wili janabi. Tumo mosa elija migori mosiepeni elija maratari way maduo. Saki mosa chila jasiasa mosiepeni achila jalemo. Tumo mosa bongo mano wode koyugi osiepi mingi ogodo. Yagita de gura tomati supesa don kalemo. Woto tele ni e wodi jo sira burani na magene gimana. Motna mi goya panyangora balla. Agin gipiu sokoyo anda. Mago siepeni matimata. Yudi wanya suba. Kale wa. Motono choro wadi ko wino kagan, o choro nyaruma. Adisa kele wendo ke gidaudi. Yake useka kanyango mwalo. Ukego weno kego tade uwenyajo. Yake ugimbilo kego seru. Yakwaro ngiri ginya jona biro. Nyakwaro miele atiena dunyora. Nyathiga bonga tise maedonda. Emino kange mamoro gojo piny. Nyathiga ben gichadi maepokna. Magiri juo kanya gilasaro. Iyanyono kwaya tina nyono werane. Ohae kwa kwaya nyono kwayane. Aweri jaoda wui maritani. Morito ngimana dode mochunya. Asungu baba beno kegi popna. Omoro pacha wodi gi jose. Okejo suba woda sembo gotieno. Yake usindo kego juangu mora. Owangi dik na mami ale muga. Niro totel wada. Mit maratari. Ing'eni kaluwore gi weche moko mag
music copyright miwinjo ka artist diale go eko ma chwanyo wago jogo ok dwa ka ni mondo wago thumno full. YouTube osechako nyisowa ni wago thum ng'ato to ng'ato wuon thume mawero Wuon thum ni ka. Jogo onego akia ni wamany negi poxy pressure kuma noninde omiyo migi pressure. Koro Bobo Kinyi be owacho ni pap nyaka yaw ka ji osebiro nyaka ji bed ni madho gik moko sama ji nitie ka. Bobo Kinyi be owacho lia Kenya shillings 1,000 to wapi makofi. Very nice. Thank you so much Bobo Kinyi. Budho mayom. Naneno ka Bob Asante sana. Luongonwa osiepege moko matek. Thank you so much. Join budho. Maneno ka by the time makoro piny biro mako budho dhi bedo mamit aduwa. Koro Bobo Kinyi, may God bless you. Ng'ama lich ahinya. Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe na ubarikiwe kabisa. Jared Achieng anasema Achieng Sirkal watching live from Sona, Migori, Bondo. Mano Jared Mosiepa. Nyironge dala. Jared. Long time. Mano Jared. Warwake bu the ward Migori. Mano ja Migori donge. Mano ja Migori County. Mano Sirkal. Sirkal ma ing'e ni sirkal gini gifuyo ma ok ing'e kama gidhiye gotieno. Ginya onya kata chopo ka. Bas koro ka watieko thum mokwongo no wang'e ni moro chako biro kanyo maliet kaka wachake no e kaka wadhi. To kapok wadok e thum kendo mina uru ji twak. Nitie welo moko madonjo manyien mapok ong'e weche madhi nyime ka ok ging'e ni to artist pesa ni to ng'a. Koro Idids John be nitie e budho ka. Idids karibu sana and feel most welcome. Karibu sana Idids. Koro pod wadhi nyime artist pesa. Nitie thumi moro kae mane iwacho ni originally done by Ajoji Dume, lakini pod wang'e ni ipod inyalo gonwa go in be. Mane wacho ni nyaboso mara macha introduction en thum ma ji ong'eigo. Anyalo goye thum ma Joji moro amora biro goyo. Kane en mar Ajoji Dume to mano en mari nikech nitie kako bet. Nitie luwore gi depending mar recording. Thum ma Joji Dume anyalo goyo gote. Otherwise watwage uru matin kendo mina uru artist pesa penj moko nitie penj moko ma upenje moko moro uluo ewi nyawadgi ma moro pok odwoko to moro osedonjo ma neno ka udwa goye kata piny. Koro wachak wadhi ani nyime gi twak matin kata kok waduogo go nunya boss mora kata bro miyo u machielo be mar abiro pod wan gi moro kae be ni Ajoji na to uwena ma artist jaki ohero cha. Bobo Kinyi, feel most welcome. Aneno kirwako nwa welo ma tekre gi ng'eny. Idids John pia anasema quick recovery ng'ata DJ Stone Kenya. Thank you so much for the recovery wishes. Wawe ni Nyasaye ngini Nyasaye biro tiyo kodwa kanyo maber. Koro twak tuendelee na twak. Thank you so much Idids John. Okay, ne wendwa ma yaka donjo sani to gima nitie ma nendo osebiro chon mong'eyo gima dhi mbele. Pod wamedo rwako ka wagonu erokamano. Nyasaye omedu ndalo nikech it's an honor ka ubet sechegi ka unenowa. We really appreciate from deep down our hearts. Okay, wantie kod artist pesa Nyakowino, artist and legend Eluoland, and Lintis live TV ka wahero jo artists, wahero artists. Koro wadhi mbele wadwa ng'eyo na artist pesa en ng'a nikech nitie wendene ma wuok mana miel sani tawinjo kanto koro duol no mora sana. Duol no mora ma ok ang'eyo gimomiyo artist ni duonde mit kama ok akiano chamo mor kich. I think nan berupo be nachako chamo gimichamo jaber mondo abe abede gi duol kaka marino. Koro wadhi mbele awene jowa moko gi be samoro nigi penjo nikech pod joma donjo dwa ng'eyo na artist en ng'a. Koro kapok amiyo gi mic artist parnwa ni ng'a ni wan gi welo manyien, parwa ni ng'a to nying mar artist ni yudo nade mondo waendelea gi kanyo. Ne welo modonjo ma artist pesa jathum, artist pesa nyathi Kowino mowera Ajoji Dume.
Donge wamor Atis Pesa. Koro an gi penjo kaka female artist. Wayudo ni ng'ama nyako e industry. Ere kaka ipon e industry kaka ng'ama nyako. Kaka pon koso? Yani challenges manene e thum. Kata kaka nichako thum. Yeah. In challenges mane ineno kaka ng'ama nyako. Nikech sani wasewinjo cases mang'eny kaka joma mon, joma nyiri, iwinjo ni ng'ato dware tok tent mondo koka thumbe wawinji. Iwinjo ka gima joma nyiri gini duond gi mit saidi. Ang'o mamono, ang'o matimore? Ang'o mosemi survive nyaka sani nikech Atis Pesa en legend mwang'eyo. Yeah. Koro challenges manene thum malich to bende onge nikech thum nadonje kapod atin ne an nyako mapok okendi. Kana donjo to jathum nokenda. Koro nago thum gi chuora. Challenges mang'eny ne ok aneno gi seche ma wantie gi chuora no. Joma biro kata mielo wagi luoro nyako ndo to ne gi chuore. No ni nyiri bende ntiere mamiel. Koro Atis Pesa ne giwere. Kane giweni ajoji. Adwa ng'ado Atis Pesa matin to. Yeah. Okendi ga Joji, the late Joji Dume, mano ne chuori. Yeah. To ni donjo kapok okendi. Kapok okenda. Ni era Joji Dume, Joji koso. Chuna kaka ng'ama nyako mondo ibed gi duol e industry. Okay, kana donje thum, kaka nawacho chien kacha ni naero thum en juogi madalawa. Ameno dhi omaka kapod atin. Koro nachako gi thumbe mag Princess kaka nawacho. Mane mapuonjora godo. Lakini kaka nanyiso wacho chien kacha naero thumbe mag Kofi. Koro thumbe mag Kofi gi naja wero gi to kata friends kata meti nyalo wer gisogi agombo mondo abed jathum. Mano thum maniero achaka ng'adi matin. Lakini nitiere ineno kaka nyiri masani madwa golo thum. Yeah. Iyudo ni nitiere producers moko ma take advantage of them as a female artist. Yeah. They are going through a lot. Be en adier ni gigi timore adier. Ang'eyo ni into ji ne mikori serruok nitie. Donge. Yeah. To koro ng'ama dhako as a lady madwa golo thum. En adier ni producer nyaka take advantage of you. No. To ben gimise winjo kata ne chon. Mana winjo mana generation masani talk not oken generation manwa chake thum. Masani to awinjo ka gi complain lakini ndalo wacha. Okay, wawachan. Yeah. Let us talk about me. Yes. Emo we about artist. Koro kana produce thum ne wadhi gi chuora mar ariyo. An thuma mowit ni na ng'ama dhake manogolo na godo. Mano producer niluongo ni Jen Nyagingo. Koro sani tawinjo ni cases aina miwacho go nitie lakini mimi ok ang'e maber. Ok ginene. Yeah. To kopo ni winjo gi en advice mane mading'is ng'ama nyako kaka kin adwa wer taluor nikech ang'eyo ni producers will take advantage of me as a lady before I do the production. Monda wera dual to an go. But the challenges that women go through in the industry. Ang'o minyalo nyiso nyako mandala cha mama moro madwa wer yani ike osedhi lakini noluor nikech weche machalo kamano. Okay, ng'eni gigi timore. Okay. Producer nyalo bedo ni odwa ni mondo useri mondi korko gol ni thum to mana ka ine miyie kata ka ine miyero. Producer ok nyal maki gi thuon. Kopo ni mano gima timore. Ok nyal maki gi thuon, ok nyal chunyi. Kineno kata ka inya producers ng'eny. Idhi kama chielo. Kineno kaka ari ka ng'ani awego to en mana ni mondo choda mondi koko gol na thum. Koro kiero tidonje temptation aina lakini ko kiero to kinyal. Yeah. Awinji maber. Awinjo kitemo tucha lakini podi matin. Atis Pesa challenges joma mon kata joma nyiri
face mang'eny sana. Mwaso e industry mar entertainment ka. Iyudo ni idhi manyo tich e club, manager mar club en ng'ama dichuo, director en ng'ama dichuo. Jogi te sama idhi manyo tich, iber negi. Manager dwari ka, wuon ba betimi nade? Dwari ka. Kamidhini, biyudo ka gibede gi fans moko, customers moko. Be customer be chunye chwerni ka. Koro manager be koni ka ni nyawegi aneno ni mondo watim kama kama mondo ami odiochieng'. Ibi tugi. Bang'e kocha, wuon ba be ning'o wang'e kocha be otimo ang'o? To kamu betie kani, be nitie customer man ka, ma be samoro ochungo big machine moro oko kachacha, ma be samoro oingo jogi gi yor kweno ni. Ebe chunye chwer. Ing'eni thum kikawo thum kaka tiji. Yeah. Mokikawe kaka chode. Yeah. Tibiro tiye kaka tiji. Yeah. To kikawe kaka chode. Yeah. Tibiro donje wechego. Mondo mi kigo thum. Yeah. Mane momiyo nawacho chien kacha niya. Bedo ni wuon ba dwara, manager dwara, en ero mara. Ing'eno gi nyama ka githuon. Ane ma nyaka yie. Iwinjo. To ka an ang'e ni thum ni en tija madwana pidha. Thum en tich, by the way. Thum en tich. Thum ok en chode. Ji wacho mang'eny ni thum chode nini batata kawe kaka tija. Koro mano kor ka kora. Koro advice mada tem miyo joma mine ma be dwani ogo thum kata mago thum ma tembe aina go yudo. Ata neno ni weg beche go kricho kaka to dwari monde ko mi tich mana kiyie. Kidagi ok onyal magi githuon. Inyalo ng'ise ni an abire business ok abiro ni mondo wachodre. Koro kineno ni nyaka wachodre kimiya tich. To we tiji. Wawe tijno. Koro wach maler. To kikipa ni ine midich kode kendi. Yani ok ine midich mondo itikany kata no dich kodi. Nikech mano business. Yeah. Koro wach maler en niya, joma mon kata nyithindo manyiri mago thum, giwe manyo tich gi dendgi. Yeah, mane gima nanyalo mane advice. Sami se manyo tich gi dendi. Yeah. Manager dhi chai, wuon ban dhi chai, to customer mobiro mieli be dhi chai. Seche ma koro igo thum kachacha, idonje bani wuon ba ise yiene. Yeah. Yiene manager. Yeah. Maybe iriwogi ati choose one of them, manager kata wuon ba. Customers bende nitie ka. Yeah. Gibiro chai seto seche miwere kacha yungi nying. Koro kidwaro luor maber. Wuon ba oluori, manager oluori, customers bende omi luor. Gwa thumi to kikigo thum ni mondo ichodgi. Yeah. Koro ananeno ni gima ber mowinjo bed ni watime pawni. Kaka in atis kopo ni chung' ni dhi go thum. Ing'e ni dhi go thum mondo imor jogi, to jogi be at least mondo timi nade o promoti. Yeah. Sam jathum ok owinjo bed ni chodore gi ng'ato kamotiye. Ni mondo eko miye tich. Yeah. Talent mari ne monego more. Talent mari ma Nyasaye nomino. Yeah. Monego bed ni more, to ok ni more gi dendi. Yeah. Customers mobiro mieli nikech giwinjo thumbe ni. Okay, alando thum kamoro. Yeah. Gibiro atis pesa gocho kama. Gibiro nikech thuma tija, thuma mana golo cha. Ema gihero momiyo gi follow. Yeah. To koro kiketo ni in koro idwa donjo kuom customer nyaka gidendi. Ibedo useless mabe onge kumidhi. Thumi no onge kuma dhi terie. Wan jothum mane chako thum chon. Thumbe pod ji ohero nyaka sani mana nikech luor. Koro kapod wadhi mbele, thum inyalo golo. Okay, aneno ga ka tinde piny masani iyudo ni ng'ato go thum nigi puonj ma ng'ato nyalo bedo go piny gi familia ne ka winjo. Yeah. Tiyudo ni thumbe man gi puonj gi ok hit. Tiyudo ni thumbe moko mogol maricho gi man gi weche moko mag anjao, iyudo ni ting'ore malo mapiyo moloyo man gi puonj. En siri mane mantie ka? We ang'isi thumbe man gi puonj gi gin thumbe ma pod biro kata dong'. Music industry kae thumbe man gi puonj gi ema biro dong'. Thumbe mag anjao gi biro mana rumo. Maybe ng'ato nitiere kaka golo thumbe chap. Lakini mar puonj ma ng'ato golo mar puonj miwinjo gi joma dongo cha, en pod biro dong' nyaka chieng'. Ineno kaka thumbe kolela gini, thumbe more gini ne gin thumbe mag kata kane giwero nyiri, no giwero nyiri yo mar anjao makoro sani. Nyithindo masani. Sorry. Okay.
nok gigol thumbe mag anjawo. Koro thumbe mane ok gigol mag anjawo go ji pod ohero nyaka sani. En thum inyalo winjo gi nyathini kata kubedo piny kata gi ng'ama iluoro unyalo winjo go thum. Kata obed mana mar hera to kuwere mana anjawo. To thumbe mag anjawo gi it piyo piyo lakini ibro yudo ka gidok chien. Koro kapod wadhi adhiya mbele. Thum ka, thum ji golo ji miel ndalo kalo. Moko biro ji miel ndalo kalo. Siri mane mantiere i thum ka ma utiyo godo momiyo iyudo ni ng'ato en kogolo ni to mbele, kogolo ni to mbele, kogolo ni to mbele. Wanyuol nitie ka kumanoru kaka un joma go thum gi. Okay. Ing'eyo kaka ng'ato oloso gire opogore, yani ng'ato ka ng'ato ng'e kaka oloso gigene. Ng'ato ka ng'ato ng'e kaka ouso, kata jo alot ng'ato ng'e kaka, yani ng'ato ng'e kaka ouso gigene kata kaka oloso gigene, mano koro kanya ng'e ahinya. Igeni apenjo mondo mi duoka nikech in achiel kuomgi. To koro aneno ka kanyo kona nitiere mano to ok rach. Ng'ato ka ng'ato ng'e juoge motimo ang'o? Mohero. Koro kipenja korka an juoga en mana Nyasaye mahero. Koro ng'ato ka ng'ato mana kaka gise ng'ato ka ng'ato ng'e juoge mohero, lakini an juoga en mana Nyasaye. Koro an ok dang' ang'e gima ng'ato timo. Otwere. Iwacho ni nitie juok ma ng'ato hero? Apara kia, ok ang'eyo maber. Anto juok misebedo kihiro na to mana duondi. Ati singi ni nyako wadwa lakini kiwacho adier maonge nyiego ahero duondi. Chako chon. An mana juoga. Sama tiswer ta kia miel, tanyalo miel. Ing'e ni miel to kang'eyo. But wenda tis tanyalo mielo. Mitnaga. Karibisha mzee mzima hapa Mukaro Gardens, Mr. Mike Mukaro. Unakumbuka Mukaro Gardens? Dagoretti Corner. Mkaro Mike warwaki e budho. Satellite. Warwaki e budho mang'eny kabisa. Wantie kod legend marwa e Luoland. Mkaro en jaluo. Mkaribisha na Kikisi. Kikisi. Umwambie oma ngana tai yo bono. Mike Thraiga. Aha. Togendere tebuye. Karibu. And tutagete kotenga mpaka Mambe. Muulize ng'aki ongoteba. Tutagete kotenga iga mpaka Mambe. And nare tutagete onto tebi. Amangana maya. Sijui kupita hapo. Sema amangana tayo. Mangana tayo. Tutagete amangana. Sisi tunataka amangana maya. Tunataka maneno mazuri kutoka kwako. That's what I mean. Tutagete amangana maya. Bas. And sisi amangana tayo tumbua te amangana mange. Nji tumbua amangana mange. Karibu sana kwa talk show. Tuko na very legend, tuko na legend in Luoland at Ispesa. And I think Kisi being that you come from Nyanza, najua unapenda nyimbo za Kiluo. Sasa leo tuko na legend wetu mwenye ameka sana kwa music industry. Tunataka kumjua zaidi. Na tutashukuru kwa maoni yako, na hata kucheza tutacheza, na next time tutalete Mkisi hapa. Yes, because Lintis ni ya kabila zote, sio Mjaluo peke yake. Atis pesa kado kuomi agoniero kamano kuom puonjo nyiri manitiere industry nikech magi mosega west nyiri mang'eny sana. Iyudo ka nyako odhi manyo tich. Awuoyo
koro nitie ndalo mane ne antie ne an manager mar band tang'eyo gima wawuoye koro ok wawuoye gima wakia to en gima timore koro ka in manager madhako mofuwo to kawuono tich osetieko gi jatich to bendo ori ni to koro in be dhi teme emomiyo naweyo tija bedo manager ok adwar koro agoni erokamano kuom puonjo joma nitiere industry ni ka imanyo tich to wuon tich dwa tiyo kodi tafadhali we tijno nikech ka en gima itimo to Nyasaye bogwedhi. Yes, kitime atima purely to Nyasaye bogwedhi maber. Yeah. Koro nyaka wino gisani nyaka ichak wer nyaka gisani kamise chopeni an nachako wer ahero wendeni chon doni wer to pok nobete pacha ok anyal wer. Koro nachako hero wendeni chon okata nikech wane interview ka bata nyisi adiera manitiere e chunya. Intie gi albums adi mwanyalo wacho ni in gi albums adi sani as we speak? Yeah. Tiere gi albums auchiel. Owinje Storm. Yeah. Adwani urwak Brian Liech jako rayo mano jako chia Brian Liech odonje budho kawacho ni yawa to jak manyako nyingi minwa nyar kanye ma ung'eyo dhogot ni line mang'eyo opuko goyo goyo das buru ae meru yuora rwakna Brian Liech jako chia Brian Liech arwaki e budho kendo wachako waromo nakoni ni studio ni ane mwang'iye ne pok waromo aroma but ma studio marwa koro achaka arwaki e budho Brian ma the second day mwaromo kodi amor to niwacho ni in wuod Jaki Brian wuod Jaki ngeni Jaki jomochaki Jaki gini nyiri mabeyo by the way koro Brian amor kendo kawinjo nying ni mama wen Jaki to ka arwaki tarwaki ni in wuoda koro erokamano kuom donje budho to kawuono we monda modh pi nena modho pi chieng' chana madha marula pi ok wanyalo modho studio erokamano kuom donjo baba. Atis pesa rwakane Brian Liech jako chia. Brian Liech wuod Kochia, karibu sana e show. Karibu kabisa. Ya warwaki mang'eny. Ano CEO mar Arua ICTV, be TV maduong' ahinya. En be obiro Afrika ka machiegni, en online, en Europe. Lakini obiro Afrika ka machiegni. Makodonjo kata wane mwabro hoste. Wabo loso ni welcoming party mara bet mabo bedo memorable ka watiyo nyaka kod studio mare mar Arua TV wabo combine nikech wanonagi to nagi oripo beni bedo gimoro achiel koro Brian wantie ka gi our legend nyako majaber ka pesa ober ka nyinge to duonde mit inatoa nyoka pangoni ilongo ni Atis pesa nyako wino Bob pod wamor kendo wamor sana osiepa wamor mokalo wamiele matin nyabos moraga Brian warwaki gi miel to Bob to koro wamiel go kiki wuo kama intie no adanyono tiendi maratari ne oganda luo kendo e piny luo oganda wopong' kod were mathoth mapoko yangi nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende ma en chino mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero wer miel lendo kod mamoko mathoth
Luo Talent Search obiro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mane ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. You know, this Friday, dancehall artist. I'll be performing at Luo Talent Search, 15th April 2025. LTN Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Hey, wanduse mana matin. Musibanduke king'ato dhi kamoro. Nitie crucial message ka. Rwakna Wahu Kang Okoth mano Funkatech Club Kisumu mano en London. Wahu kinyalo paro Okoth Funkatech. Wahu karibu sana. Paro Funkatech Club. Paro Funkatech Club Kisumu. Mano ka en oruoyo ka en London. Ayo wan gi Diana Sharon bende is watching. Karibu sana Karibu Diana. sana Diana. Karibu. Alafu nichie kaka Dan liech wacho kae no Bobo Kinyi wacho ni mos na wuoyi man bathi no wuoyi malongo mane luongo ni Odhis Jaraha. Raha ne en gi raha mochuo ka chieng', raha motimo cathedral. Koro Brian Liech wacho niya, wende ni ka chako pimonu na chako miele kan gi higa na chako miele gana higa 2005 mano kamoro ni Flemingsburg. Nyanya kach mane odak mana Cho Virginia ne pod anja higni 19 we wach. Koro Brian Liech wacho ni wendno atis pesa bika mondi matin. Brian Liech wuoyo mano jako chia. Brian Liech wacho ni wendno ochuoye mo wacho ni 2,000 Kenya shillings mondo budo di komakore kaka dwarore. Thank you. Brian Liech, God bless you. Mano donjo kabisa. Asante sana Brayo, asante. Dhano mor kanyo maratari. Koro thumno ng'ade kwarwako message mar Brian Liech ma crucial no. 2,000 pesa malicha ahinya ng'ato bolo kare. Wapi makofi tena. Koro Odhis Jaraha ka opposition mari thumcha pokne watieko. Isomo mos mar ka Bobo wacho ni karibisha Diana Sharon. Adil. Sama tumo ling kamano to unyiero adwa ni unyiero to upamo bende manyiso ni wadhi nyime nikech andusa pod waduoge pap Wabila. Mielo donjo kanyo mayom maratari. Aneno ka Bobo Kinyi wacho ni kare puonj be nie ei thumno. Yes. Thumno nigi puonj kabisa, nigi funzo, nigi mafunzo. En gi puonj kabisa ni winjo ni jomoko ne nyacho mako Nairobi ka. Nyach mapok none. Abuba. Moko bende ne gine yath bende mako. Yath moko ma Wakamba oketo go ji nika Jaraha yogine to moko kucho. Bobo Kinyi wacho ni mit sawa. Brian Liech wacho ni odoko mana ni gitana dako maduong' olinge Simba. Upuoyo juogi kochia gi kagan kaka be malich chora kombe Brian wacho ni utony.
Da upuoyo. Koro Bob wacho ni mos pole pole. Bob wacho ni Jackie aneno kitoe. Ajakoyo. Ndidi watoyo kodi. Okatoye kenda kikiteme kiringo pauni. Nikech antie kodi nyaka macha to ng'a. Kawuono okitony kata matin. Kidhi tamaki aduoki chien ka. Kawuono mielore donge. Dwa mielore? E piny mangima. Dwa mielore maratari. Paka macha to ng'a. Koro wuod kindu kamidhi e onge. Bed mana kanyo. In the meantime, kumbuka, this is Lintis Worldwide Television giving you this place we are is Lintis Worldwide Television workshop na pia ni art center. We also host people with conference meetings. We also give artists exposure and training space. Wale wanamuziki wanataka wajulikane wanapitia hapa. Brian Lech anasema Jako karebe msanii wa usanaa. Brian, usanii inakimbia kwa damu. Msanii wa usanaa. Brian, usanii ringo remo, inge gima ringe remo, miel takia osiepa. Lakini usanii to ringe remo. Koro kaindi wa offer artist exposure, wamiyogi interviews, bende wamiyogi live performances online. Ma wan be jok manochako online kapod ni jipod kia wan wachake ndalo covid kaweche tek kabisa. Koro omiyo watudore gi jok malich kaka jok muneno gi. Koro artists madwaro exposure, you find out where we are and we do the right thing for you. We also have space for your practices, video shoot and conference meetings. We also have it here. Just contact us through the number that same number that is on M-Pesa is the same number for your contact. If you want exposure, you come and we do the right things for you. Meanwhile, one gim sanika indima machatonga. One gim sanika ma otimo cathedral. Atis pesa. Analungo na $10. $10. Kech US dollar sema winyo ka kati koda maber. Donge. Koro $10 pod wan kodika apenjo jok modonjo manyien ma ok ong'e atis pesa nika wadwa ni mondo umiye maswali moko ariyo adek kapok wachako go thume moro machielo ma ji rito cha. Achiliango maswali alafu tuendelee. In the meantime bado tuko na Nyaboro Ochieng wacho ni weuru wuoyo mang'eny to entertainment tin. Entertainment biro. Weane wapenja tisu weche moko ariyo adek nitie joma dwa ng'eye aeto wachako donjo thume moro kanyo murito no. Karibuni. Oya, nyako wino. Yes. Oliet. Liet kapas. Owado liet. Kapas. Ana dwaro koro style mar miel mar artist pesa. Ing'e ni miel takia. Wer tahero. To wer benda kia. Her tahero kaka winje miel takia. Abo nyono tiendi. Do adwa nyono tiend Bob. Ng'eni botera Bob mos. Koro Oliet pass. Koro gisani nyako wino iwacho ni nitie gi album auchiel. Be gin abiriyo. Gin abiriyo. Entie ma be nasgolo lakini poki market. Abot korka pango mna team negi launching maber. Itim launching market maber. Koro ne joma winjowa ahero ni sama watimo bing ni ukawa timo artist is already exposed, but wamanyoga nyaka sponsors in case wanitie gi someone in the house manyalo sponsor our legend here mondo launch thume. Wabo really appreciate, that's why we are here. Koro kanitie anyone in the house that can launch ama you know someone, you know people who know people, wanyalo konyo our legend here mondo launch thume. Koro nyako wino sani nitie iwacho ni nitie more jikon. Entie more jikon. Ing'e ni gima nitiere jikon koro yaka tedore koso setedore. Osetedore lakini poko wuok oko. Ospoko toke. Yeah. Osechiek to poko toke.
mano gima itu ok nya winjo gi sa tagombo anabuoyo kodi kando ilidna mana mathis kama koro winte gi album ni mokwongo ne en mane? Album na mokwongo then okay Jua Kali. Okay, koro awacho wer to wer anti agoga thumbe ang'wen koro okay Jua Kali na achiel kuom star album. Okay. Second album ne Morin. Album ne Ajoji na Tuwena. Okay. Fourth nen Okinyo Nyathi Karungu. Okinyo Nyaropelo. Okay. Saina Uma. Okay. Koro nitiere Ajali. Nitiere to gi mae jikona. Koro nyako wino kuom album benigo te anto nitie mana album achiel ma toyaga ing'e ni thum ji nyalo hero but nitie ma kiwinjo jawajua gi chier koro album nitie ma chiero ga juoka Ajoji na Tuwena koro nyako wino kani bet piny kiwacho ni Joji ni Toweni nitie ng'ane go i kompe koso nineno ka koso hera mane wacho nikech ing'e ni nitie sama binya bet piny tichechi gi ng'ati wacho ni ya ng'ani ato kori golo ne wer makete piny koro miwaye siri nikech ineno wendni en wendi to sama were to chal wenda nikech oberna koro samoro ibedo insecure ing'e ni wan joma mine tijwa tek ibedo insecure nigone Joji ni kwano iwacho na okay madam moro lidho ni kacha tadwa goni wer maketi piny atis pesa sama nigolo wer mar Joji na Tuwena ang'o mane ringe wi thumni na wero era awach ni ne era nikech thumni na wero ka ero to na wero ng'ama ero to jokompe bende nitie nikech Ajoji dume bende en wey man sam jokompe bende nitie tall dark and handsome. Yeah. Jaradi waka koro nyako wino iwacho ni wero ng'ami hero to iye ka bende jokompe awero wer mahero tawero ng'ama hero to jokompe bende nitie koro momiyo nyaka na wach wechego Ajoji na Tuwena na wacho ne jokompe yani wendo kisomo iye tiwinjo yani kiwinje maber tiwinjo ka en wer mana wero ka hero kendo awero ng'ama hero ing'e ni wendno an gi adier ni kata ka Joji ne lidho ni nyadendi moro omera ni duoke piny wendo nomiyo nyiro ringo wendno ni duoke piny magombo awacho ni wendni atis noparang'o tago erokamano ni to kawuono ang'e ni were kowuok e chunyi emomiyo ni were koro wawinj Stone then wante gi host Nyaboro Ochieng wacho ni atis pesa kanyo wan kodi alafu Jared Achieng bende wacho ni Jared Achieng sirikal pod ni kodu nyaka giko penjna atis pesa nito ogoyo live band Kenya atis ni Kenya kae mogoyo live band kendo mana Nairobi City ma sami dware to the same number mineno mondik kanyo mitimo go support mar M-Pesa no kigoyo kidwaro atis pesa mondo timni show kata bed mana Europe kata dware mana US kata dware mana Kenya ka podi amanya te yude mwaketo nigo en live en gi team mochiek ahinya en gi team motimo cathedral Jaboro Ochieng wacho ni atis nyako wino Ajoji na Tuwena mano ne chuny thum ndi en nomiya kendo ineno ka thumbe go jiparo go midekre kata ning'e ni thumno nomiyo nyach maro maka Kisumu chon Dalo kane penicillin kosechuoyi to wacho ruma
An Stone aneno kisechako ketha. Obawach donge. Sana sechako bawach. Yes. Stonio. Iselal. Oka. Ajoje wona Yesu wonya meji unya soba. Stone ne tiendwa osechopo kamoro. Tiendwa osechopo kamoro. Gima ng'eyo Stone wang' kodi. Stone wang' kodi. Macha kit miel matang' Stone ling'a kani omedo keto ni mathum timiel. Mano is not. Matemo mos ne wuoda sebolo wak. Ajuji wuoda dero wuoda giang. Ai. Atisa kelo wena nyara gwenya.
pamne uratis pesa kuom thum motegno no. Koro Brian Liech wacho ni akia kamae e wer ma Ruth Nyajimo onyuongo toyaga godo e Ramogi FM wang'o nyango cha. Pare ne Stockholm kae amorega seche ma an e yo Otonglo kama berber. Koro Nyaboro Ochieng wacho ni Brian Liech Jakorayo, wang'ie uru ne jogi microphone, ne uru ka gin gi achiel kende. Piga makofi. Mani ngene sauti ya Ujerumani. Aneno ka openjo Brian Liech penjo Jakorayo ni to German gi kanye, owacho ni wan Dortmund. Koro Dortmund ka to Brian onyise ni Denmark kende ema ochung' e kindwa, dhano romo gode ema ok rom. Manyiso jogi nyalo romo matimnwa gima lich ahinya e studio ka. Kech ni watu wa power, gin watu wa nguvu. Magi wacho ni microphone ginyalo ng'iewnwa kata 4 kata mana par. Koro Idis John, welcome. Koro ka koro Nyaboro Ochieng wacho ni bas one team German wadonjo. Koro team German dwa wuoyo sani. Adiera kinde moko ne oketo posta e Arua ICTV. Posta ndalo moko nitie mane odhi e Arua ICTV, posta mar Atis Pesa. Dhiuru adhi nyime. Chieng' moro be ka Jakorayo otuch, wan thurwa wang'eyo miel. Koro giwacho ni kik wadog chien, waendelea gi roho no. Wabro neno makne ka sama giamua. Pod gine budho ka nyaka sani. Ere makofi mar team Germany, da kane kugo makofi mar team Germany. Alvaro Chieng wacho ni great job to Nyakowino. Makofi. Koro interview cha pod wadhi go nyime kapok wadok e thum machielo cha. Penjane penjo Bukaria adek ka amanyo thum machielo ma ji rito cha. Nitie thum moro mirito kanyo miluongo ni Ajoji Tuwena. Interview dhi nyime. Nyaboro Chieng wacho ni wan kodu we watudre gi Brian Jakorayo, microphone dwarore kindae maduong'. Wapi makofi. Ingeni Nyaboro Chieng is deeply concerned about your welfare. Dakugoe makofi kendo. Ingeni kage makore gi Brian Liech kae, to Bobo Kinyi Sibuor be ochung' ne United States of America kagin gi Idis John kae. Weche gidhi bedo mabeyo. Nikech budho ni aneno kaka wuono budho ni nitie jok momata. Budho ni oting'o jok momata. Guto kod Joshua be obiro ka represent Germany. Neno team Germany nenre ni nitie kodwa gi wach kae dwa timore kodwa maber. Guto kod obiro ka, aneno ka Brian Liech piponi ka Jakorayo wacho ni DJ Stone Kenya jaote one direct link. Mani winjo kaka Brian wacho direct link. Manyiso ni weche dhi bedo mabeyo mbele ka. Mbele iko sawa. Koro mine uru Atis weche questions moko ariyo kama nyunu thum machielo mirito cha. Gona uru makofi kendo ne team Germany. Amor ahinya Brian Liech, amor ahinya Nyaboro Chieng, amor ahinya. Amor kodu. Koro question. Yes. Iluongo ni STONE.
kidi, dhano koso kidi. Mano kidi. Yes, koro one back. Koro nyaka gan koino. Yes. Penjo mara to yom to botek. To ka in gi wisdom tibiro duoka mayom. Koro iwacho ni ka nidonje band, idonjo kucha to okawi gi jatelo mar band. Donge? Kaito ni neno nade kutiyo kanyachiel gi jaherani mihero te pawa mar thum ka joma nyiri gi gimor maka gimiel gi ng'ama dichuo mawer, to joma chuo gi be mor maka gimiel gi ng'ama nyako matimango mawer. Samoro ni winjo nade kineno ka samoro ng'ato dhi okwaka joji na to wena ni kadwa miye teng'o gine ni kawo gi nade? Sama ne wan e tich onge gimoro amora mananeno matek kata obedo mana ni ng'ato biro mielo gi joji seche go wan e tich. Customer be ing'e ni mondo imor customer, ing'e ni ka dibed ni koro aneno marach kata ka adhawo gi joma miel ga joji to mago kastembe mwadwaro, ing'e ni katimo kamano kiny ok ochako duogi. Koro seche ka wan e tich wasim ni onge gimoro amora ma wan e tich ajoji be the same seche go wan e tich. Koro kokalo kar tich kanyo koro ema nyalo bedo wach machielo. Donge fan nyalo biro owacho ni ka itieko to ibi nena kacha cha wadwa ni mondo walosie wach moro. Ka watieko tich ok nonyal nena kenda, noneno wate. Onya nena kenda. En wach midhi losi mar tich. To nyako ne wane wate nikech wan e jotich go. Aneno ga ka samoro ng'ato wacho ni kutieko to ubi ane mesana kacha cha walos wach moro. Tido ka samoro band leader kosewinjo kamano to wacho ni yogi we awegi chien ka mondo adhi awinja ni to jotelo kane wacho nang'o. Bendo nyalo dhi adhiya mana kaka wacho chien kanyo wan e tich seche go. Wan e tich koro maybe chieng' machielo, lakini sama wan e tich kanyo to wan e tich onge wach machielo kata manyalo paro. Okay, anyalo paro lakini ang' natim ang'o. To ber adier mondo mi ng'at ma utiyo godo utim go gik machal kamano. Ng'ama utiyo go utim go gik machal kamago. Ng'ama utiyo godo? Utiyo go nade? Yani utiyo kaka koro ne watiyo ga. Kaka koro utiyo to uchamru. To dong ne wan dhako gi dichuo. Agidi LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Agidi Era imer bwana, ere kaka inya penjo ka ng'ato ni chamo gi chware. Yanga. Ini kamu di wedding-a?
Wendane jokoro biro mole na oche mane gwengo akaka. Iwero pongo biya wana ona maiye nyara josi. Ati zendo na koro tuko mole kapima nyasango turwa. Iwero pongo biya wana ona maiye nyaro puno. Modo kotinya nyaga uma mole modo kadaluo. Sama wero kengo chinga nalito chunya neno digima. Sama wero kengo chinga nalito chunya neno digima. Dogora mokita were woi machiwo nega luore na tete. Monikani mimi jula wero kaide kakupija. Yagirango mama pini goyo topo monyole pinika. Ajeji waja sabana mawero wero rega godo. Olale kule donga manyi managila mungodo kuanga. Ajeji wana manila le kuje kindika na yawa. Kana basi mola lioke jo silo na pare ni ya erana. Paolo kwa chunya komona ne wero muaga jodile. Paolo kwa chunya komona ne wero muaga jodile. Akwa mwaza deo mina juli kionge chunya bayo. Bayo mabor, anyalo so. Ajadi do mangoma chunye paro kasamila le nakama. Welan. Ela sando wadomi na josi wede kona topinyera. Yomande migori mono suna ukele na nyaerana. Yagira goma nina madoro ero rega godo. Ero tuere. Yomande migori mono suna ukele na jodile. Ikelo dami mwandu nyate. Kujini yona manena yoya banya era gimana. Mama tino keli wodo monga tubiro yudo kuandu. Nimutla tujami. Rabolo kulo kita menya na menya kakanye yawa. Dongeraj. Ochulanya kakwa wodo kama ni wanya sindo. Ochulanya chulaka ondela limo gonya erana. Adine tuya mudo kenyo sakada nero nyaki kuyo. Odina fwenyo gima chunye dwaro da timoni ja erana anaiye. Donge bergo. Anariti yora kaki dwaro wadal kawasunge. Wali koginga kiti mora dua majo mangenye pako. Muni malere makilo mwandu. Mare losi nyingi siti bore kane waloso sigoa. Wakile kuno sana. Kawa bedo kodi wodo mwangane kwenye weche kwenye lilo. Kwenye rieko. Nokata yo mombasa kwenye doge wadake gija erana. Nyaki pichi jawa bae. Nyaki monge yo adu samana gituwete majigombo. Nomanda bendi ya omina jogi meponga kachiro. Omone kwenye. Yo kenyo ero jojinyo no solo manyo manyo pinjo. Bergo. Yo. Yo kenyo ero jojinyo no
solo ma joma dongo winjo. Wai mare ko tima wai korona romo sona nabi. Echuru mo me abada dio ipare nyara josi. Echuru mo me abada dio ipare nyara josi. Somo nyakalanda Kaweka na muwinja wero somo gewa somo Somo tine wodo keyo tile tiyo Nairobi Kabe ya hama jamondi kupinde mweta yuora Kama ya hama jamondi kupinde mweta yuora Dongo konya sama onge nyala mwamba konya Ito denda nyako ino mere kanya jondiro Juma misi wadaja gira gana misi sweet Ni mora sana Seto ngada guru kuma milo choda le koro Chopele makala mare goda teri kababa Mondo kwedi mede goyo sole tau kikongo Mosa kingi milise tokinyo nyako mosieba Chaki mosa na elisa chama wadi gatieno Kawiki mosa sami kuzi wadi gitali nyale Jume mosna mama nyero singo isi nyasuba
oyawre. Go. Samio. Na ini bisa kijana. Sami você Will. Jackie você Husband. Ayo Wiji. Bola. Ah. Vamos a sacar el entierro. Welcome in the building, Mickey Kilori. Mano jakindu achiel e budho ka, jakindu be gendia. Mano ora. Mickey Kilori. Warwaki Kilori. Bran Liech wacho ni Bran Liech wacho ni monego nadhi nyaka Homa Bay gi tienda. Pamne Bran kanyo. Bran wacho ni nyako maja machon neno be mora gi miende no. Yani o enjoy Kiplan. Nyaboro Chieng wacho ni DJ Stone Kenya Migori dala wa support Shemeji Nyakowino Nyathiga Us. Wapi makofi? Koro thumno ngade nikech awarwako Mickey Kilori aito somo comment mar Brian Liech no aito gima support message from Nyaboro team Germany. Nyaboro Chieng daka winjo ke pamo ne Nyaboro Chieng e comment mane ngene support gima licha ahinya. Support no gima licha hinya. Wuoch ma urwako mag miel ka kik ugol. Kech thum no pod dhi nyime. Asama mana comment. Wewe. Brian, ingeni koro iwacho nango Homa Bay kose kanye? Homa Bay idhi mana kama intie no isechopo Homa Bay. To and from. Kata thumno kata diere kata chake wada miel. Climax kan.
Logora moketa were wey machiwo nega luor na tete. Manikani yamini jula wero kaili kakupija. Yagira gonga mapini godo topoko nyole pinika. Ajani wajo subana mawero wero nega godo. Olale kule tonga maji mana gila mwudo kwaga. Ajani wana meni lale kanye kinik na yawa. Kana masimu lali okejo silo na para ni jairana. Paolo kora chunya gomona ne mwudo kwaga. Jojile Diero mina Juli kionge chunya bayo. Bayo mabor, anyalo to. Ay jadi dio mango machunye paro kasamila na kama. Wela. Ela sanda wado mina josi wede kona topira. Yamande mi gori mono sona ukele na nyaerana. Alina madaro aero rega godo. Ero tuere. Yo mande mi gore mono sona ukele na jojile. Ikelo dami mwandu ngate. Wedi gini yo na manena yo arambanya ngimana. Mama teno keli wodo moga to biro yudo mwandu. Kakanye yawa Dongeraj Wachona nyaga kura wata kamanye wenya sindo Kote teto chuna kaunela lima moja herana Adine tuya mutoke jasegada nelo nyake kuyo Odina fwenyo gimachunye dwaro na timo ni jaerana anaye Donge bergo Anarete yura kaki dwaro wadaga kawasunge Wenigo ginga kitimo na duwa majo mangenyi pako Tuj malere makelo mwandu Pare losi nyingi siti bure kane waloso sigoa Wakinelik kuno sana Kawa bedo kodi wodo mwangane ponya weje ponye lilo Ponye rieko Nokataya mombasa poni doge wadake gijaerana Yaki bichewa bae Yaki wonge yore adu samana kitweche majigombo Nomande bende ya omina josima ponga kachiro Omwanda kwetu Nyokenya hera joji nyono solo majo madongo pinjo Bergo Nyokenya hera joji nyono solo majo madongo pinjo Nikiti wiki Apo kiwinjo Wimare kosimawe ikoro nwalomo msuna Anabi Dio ipara nyara josi Echurumi abada dio ipara nyara josi Goodbye Atismenya Pecorino Oh yes Nyon kwaya Wadie Atismenya Mosna Delamo Kolumino de Karo na tiena ko
yo bilo ke yo ke mata Kata suba wanga uri Katunde gadonge gimabere matone Nakagora giwoka manyo jodi ngamaero Nakagora giwoka manyo jodi ngamaero Yoko ima joma gino nyulo wui marita Suna joma yeko nyulo wui mosomo Unyolo kego chienge du mosomo nyakalanda Kawika namu winya vero somo giwasomo Somo tije wodoke yotile kiyo Nairobi Abe ya hama jamo niko pende poite yuora Ama ya hama jamo niko pende poite yuora Dongo konya sama onge nyala kawamba konye Ito denda nyako ino nerbenye joniwa Juma misa wale jagirangana misi saito Nemi moro mimi juli tungani mora sana Secho madagoro tuma milo chodere koro Chopili makalmare kota terika baba Mundu kwethi mbede goyo soleka ukikombe Mosa kinji milise tukino nyako mosiepa Chaki mosa na elisa chomo wade gatienu Wiki mosa mipuri wadi gichali nywele Yumi mosna mama nyero stigo isinya suba Yumi mosna mama nyero stigo isinya josuba Awe isa chingane tia ala moni nyewa Imekinda wude ukeyo waibero machamo mwandu Hey! Wadi gatienu Macho nne tingisha kiuno. Ya Miss Papa Wachane Mosna usi Wega piga tizi Nyaka kanuwalo Chaki bosi omuri DJ Mundiano ya ore Go Samio Mena ini bisa kijana Yeah Sami bosi ya wheel Chaki bosi ya Uspen Kaya wiji
Jonyuol bende ni kadume. Joji kaweka. Wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi. Nyaboro Chieng. Nyaboro Chieng, Team Germany. Wacho ni mano to tik. DJ Stone Kenya. Wacho ni mano tik. Ken Pemba, karibu sana. Ken Pemba wacho ni on point. Nyaboro Chieng wacho ni Nyathiga us your Elisha Jogo. Yes. Utoya mano Nyaboro Chieng. Kendo chako wacho ni Brand Liech wacho ni Ogina Turkana dhako tur gi chuore makata. Mon matinde gi ok chung gi chuogi. Tinde wach hera opogore. Manta dier. Brand Liech pod wuoyo wacho ni winj mana ni oton jaote. Winj mama ni oton jaote. Omakonwa kama duong' ahinya wada. Mano mana tis pesa. Wapi makofi, wapi makofi. Aaron Kemba be wacho ni DJ Stone hapa umeweza. Thank you so much. Nyaboro Chieng wacho ni Nyathiga us. Utieno small big Janyawara bende is watching. Mano jarumba maduong' ahinya. Tinde en Bondo club moro ni VIP. Nyaboro Chieng wacho ni we nyathigi ayiego yuot Elisha Jogo. Owadgi Arojit le. Oh. Yeah. Koro aparo ni wadwa go thum makoro waloro go. Mano thum manyien kabisa mogol ne Madam President Lintis kaen Switzerland. Mae thum ma Atis pesa ogolo ne ka dedicate ne ginyare ma Sharon kagin Switzerland. Koro kapok wago Lintis the last song, kanitiye request moro ma nyalo dwarore before then, ngato nyalo wuoyo dakika ni. Kanitiye request moro amora ma nyalo dwarore before, nikech okochuno ni mane mabed thum mogik. Ngato nyalo bedo ni nigi request moro kae to koro kwaket mano to watieko go. Koro kapok wawinjo request moro amora, un be unyalo wuoyo. This jara nitie wach moro ma podi ang'adi ka podi penjo Atis pesa. Ing'eni gik modhi gi pesa go mit niga ahinya. Yes. Aninge ni penjo to tango ka penj gi sani gima tanga kwa Anto Stone nitie thum moro mane gigo gi nyamin gi. Thum moro ne nitie mane gigo gi nyamin gi niluonge Aus Petho. Awinjo ka thum no agom nitie kako chwoya ga samoro. Mane gima agombo ni awinje kapod load. Ntika kutucha enanga beda pinyo kabi miele ta beda ta winje mos sawa.
Ajosa nyono vermos, atiena nyono vermos, atuango vermos, atiena tuango vermos, atuange kananga, atigi melo, atuange kananga, atigi karo. Chunya sungo gigite oremat, awero nyako momoro chunya sungo gigite oremat, supiko chene momoro chunya nyono nevere oremat, kowino ramge oretu, masungo nyingi giduma, na mama lani giduma, nyako masungo ne pinyilu, imora supi, nyako masungo ne pinyilu, imora supi. Supiko chiengo kuemo, sinimi konyaga nyawina, ine maneni kawechete, chunyi mochwe igo longochu, aheri linti, chunyi mochwe igo longochu, aheri linti. Aheri wada nyanya era, lini nemi konya kawechete. Chunge mana matin kapo nasomo comment moro ka aito waendelea tu. Eboro chieng wachane request en wabed uru e contact gi jo winjo. Achung e microphone ariyo. Wapi makofi. Owachane achung e microphone ariyo DJ Stone nyis Agutu Joshua Omanya Agutu Okoth Joshua adhi oro ne message mana sani makofi tena kwa Nyaboro Chieng. Nyaboro, I hope you have the contact number there, the number, support number, kama hiyo re microphone ariyo go hope ni sayo do namba nani kanyo kapo dwadhi nyimeka wari to kata wacha korecha kwa pamoni kendo round ya pili mano ngama licha enya Ruakna JJ Adero Joash be. Thank you. Chunyo nage JJ Adero, karibu and feel most welcome. Karibu sana. Nyaboro Chieng, kana hiyo roho na Mungu aendelee kukubariki kabisa. One kodi mpaka mwisho. Nyaboro Chieng, erokamano maduong. May your pocket never run dry. God bless you. Erokamano Nyaboro Chieng, sai madmetingi malo, erokamano kabisa. Masumbo nyingi
pinyilu imora supi nyako masongone pinyilu imora supi Odero wuni mino sodo jowi Osnap kugutu Aloya ni kamukelo no Osungi mamega bere konya nyafiki sumo nyaera Mama Shaloni tojogi thume kata dieru siku ninola Nyafiki sumo manilwo Supiko chiemo kwemo Sinimiko nyaka nyawina Ine manini kawetete Chunyi mochwe igolo mochu Aeri linti Chunyi mochwe igolo mochu Aeri linti Aeri wada nyanyera Lini nemikonya kawetete Napiki sumemo kao kome awero karwa kona galua Napiki sumemo kao kome awero karwa kona galua Olona nyiri mwero wana togi yongo weso niwari Chunyi mochwe goyonote Nyakoma nuon mwero ji Yongo mapoi tetete Nusiki pagi na vina Maere wada jaberni Imora supi Aere wada jaberni Imora supi Winora pinya kwarnya eka Mosna DJ Stone Mano kawin Alongo tumaka sije ngade oke kisumu wechodo Alongo tumaka sije ngade oke kisumu wechodo Alamo nilwako medina loli ngesini jichunino Alamo gogo nyakala Omina supi ndi mamala Ogwe nija berikino Wede na sharone bende Kanaga wengi mala Katiki sumu wechodo Nyamama wechodo Koda biro Nyamama wechodo Koda biro Ay, nyosumo Oina ramji Amako kumanya gimela Ikelo rekadendo nyabe Awero go nyosumo dago Intol supi kochie Ane nyaki sumo Chunyira nyati joluo Mia maki windit nyabe Abaki mami Siki sume makora sumo Asungi min sharo Sumo dago konyo ganda Tokenya pui Amoka weri lifti Alewe awere na lady show Iki sumo machalo sumo Beka nyarulaya Iune nyako mawero Iune supi kochie Iune nyosumo dago Iune supi kochie Omne uru nyati nyaera Omne uri sharo Agindege nyama madonyo Susi agindege sui Omne uru koroko kalo Omne uru mami Iki sumo aera dua Inti suaero Erkare biye sumalu koricho Chalo gi mama ne Iki sumo marie nyimula Chalo gi tabu Erka pesa mangio gari Pergi kita isurane Malere no chui godo Lima ni konya jopi Wedi nyati nyaera Sumalemo Imiale koda kati koto Imaklere kati joluo Osman Queen Sharon Nyame Oina princess Osman Queen Sharon Nyame Oriti mami Hey
wapi makofi Atis pesa. Koro kawaloro warwako Ken Pemba, karibu sana. Othicho Jasuba wacho ni opoto maratari onge nindo. Othicho Jasuba kata inbe wadwari e studio ka one of these days. Sani wan gi concept moro ma inyalo bira kaka Othicho Jasuba to mi interview kaka watimo ne Atis pesa ni. To wende gi wachwada kae to jiwinjo kama indi to wayudo support. Wan gi jok maro teke sani ma ochung' kodwa kaka Brian Liech, Jako Rayo, wan gi Bobo Kinyi Simba mochung' ne Dallas Machinery, the whole of America, wano Bobo Kinyi. Wan gi Nyaboro Ochieng mowacho ni ochung' e microphone ariyo kendo en mtu wa kusema na kutenda. Owacho ni microphone ariyo ka en Germany kachacha okwano ni 1 2 3 4 4,000 Kenya shillings. Wapi makofi? Thank you. Thank you. Hey. Makofi. Nyaboro Chieng. Next show maen kiny gotieno wan gi jathum miluongo ni Dadiso Owino. Owino. Wadwa make sure ni Dadiso Opiyo Owino kobiro to in gi microphone achiel ma wan go kama cordless. Wadwa make sure ni kiny wabiro present ni kae microphone ariyo ma cordless ma pesa nino ong'iewo mondo ing'e ni wan bende wawuoyo gi jowinjo kaka wachono. Wan kodwa achiel kaka un kodwa achiel kendo wamor. Wapi makofi tena? Hey, thank you so much. V Lagos, karibu sana V Lagos, karibu sana. Koro Nyaboro Chieng wacho ni mondo Elias gi Agutu Okoth Joshua mondo Agutu Okoth ogochine mondo ging'iane kaka ginyalo konyo watu another level. Kech Agutu Okoth Joshua bende promoter maduong' ahinya ka gin go Europe. Koro Brian Liech wacho noketo ne sei e microphone kanyo endo. Brian Liech ogolo kendo 500 Kenya shillings. Keto go sei e watch microphone. Wapi makofi? To dakane makofi odni. Thank you so much Brian. Thank you. God bless you. We are very much on point. Na nyiso uni wadil gi jok ma relevant. Very much on point. Wadwoko erokamano ahinya kendo ne Nyasaye moketowa ka. Nikech ka teko mar Nyasaye onge to bende onge gima dwa tim. Koro wadwoko ne Nyasaye erokamano aeto ka wachakwa go erokamano ne mashabiki magwa, viewers magwa mobedo kodwa kawuono e show ma kawuono. Jok mo support wa Nyasaye omedu di 100 gi 100 gi 100 gi alufu gi milion. Mondo teko wuo medre malo kanyo. Wapi makofi? Jok ma poko support wa bende walemonu mondo Nyasaye omiu teko mondo chieng' moro uchako support wa nikech wantie ka wan koduka talk shows to gi live performances wan kodu modich kodu throughout the week. Koro miyo wabro bet kodu ka ndiko wageno ni jok ma poko support wa bende walemoni gi mondo Nyasaye okonygi mondo gibed gi uwezo mar support wa. Jok mo support wa Nyasaye omed lwetu di mia gi milion galufe. Wapi makofi? Otherwise we are parting shots now. Wadwoko erokamano to kapok awuok ka adwaro ni mondo presenters kagi achiel kachiel nyaka wachop kuom Atis pesa ka wadwoko erokamano. Koro parting shots. Jaraha. Aduogo kendo nyadidek, nyading'wen, nyadipar. Achaka moso ukendo jowinjo magwa kaachiel gi joneno magwa nikech joneno magwa be mawinjowa to kendo be ma supportwa. Wamedo duokonu erokamano, umed chung' kodwa kumiyowa support ma waneno kutimonwago miyowa mijing'o mar medo dhi mbele mondo mi wambe chieng' moro wachope kuonde ma ji nitiere.
wabro bedo kodu kaka osewachi from Monday to Thursday. Wabro bedo kodu ei TV waka. Wabro bedo ka wago mbaka wanyiero to moloyo. To wabro dwaro ni sama wambe watimo negi interview to umbu medo waparo. Umbu penjo gi kono to giduoko gi koni. Kaka mano to meduru mako lwetwa, Ruoth mondo med gwedhou, ofuku med pong' moingo kaka gintie gi sani. Erouru kamano. Kapok wadhi the next comment, Brian Liech wacho ni owinjo duondo dero jowi the big animal ei thum lintis kanyendo. Ogone opamone the big animal owinjo duonde kare. Brian Liech en ga sharp. Onge music. Notice ni odero jowi duonde ni ei thum kanyendo. Achaka ambe awinjo kimoso Owino Ramji kanyo. Ambi aneno kigoto na kanyendo ero kamano. Winjo ka thum no thum motegno. Koro next parting shot. Thank you so much, viewers. Thank you so much, our fans. Bedo kodwa up to this time is not easy, but we appreciate your presence. Thank you. We are still on this up to Thursday. It's tomorrow. So from next week, from Monday to Thursday, tutakuwa pamoja. Thank you so much, and you have a good night. Okay, asanteni sana. Stone, allow me notice somebody here. Lagos ametuma sana messages mingi, and is good if tuna appreciate everyone. Amesema hapa ya kwanza Chublu, ya pili salimia jiyote. Mmepokea salamu ya Lagos? Yes. Amesema salimia jiyote. Tumepokea hiyo salamu Then Bob wacho Bobo Kinyi pod wacho ka ni Nyasaye omed gwedhou. Nyasaye in bendo gwedhi kama initiere osiepwa wakao gwethno. To wantie nyaka gi Brian Liech Jakoraya pod wacho ka ni Stone in be Ruoth omedi ma ichang ma iduogi. Erokamano kuom lemono. Amen. Ochopo. Koro ka watieko ung'e wote, mimi Anatis Jackie, Anatist, to ahero gima timo. Tatemo kwayo joma winjowa ni wamed bedo pamoja, to wagerore nikech wantie gi artist e Luoland, to wayudoga ka nitiere ga talents piny ka, to talents gidwaro kaka gichopo kamoro. Koro wan ka mondo wa expose, wamiyo gi exposure, ka intie young talent mawinjowa ni upcoming, wantie ka mondo wami exposure. You just DM kokalo kuom Atis Jackie kata DJ Stone, then waneno gima watimo. Wagoyo erokamano nikech bet nyaka this late ok en gima yot. Wantie ka from Monday to Thursday, kiny wanitiere gi jathum miluongo ni Dadiso Owino. Koro keep it here nikech kiny wanyonore ka, miel bende dhi mielore ka. Erouru kamano. Nyako Owino, Nyasaye ogwedhi mama. Koro in maitieko. So far next Tuesday bende wase confirm wan gi Isaka Makaya. Mano Isaka Makaya en bende ong'ere kaka Gaiwan. Jok mong'eyo thumbe mag Emily Nyaimbo wang'eyo ni Isaka Makaya en ng'a? En be en artist marwa ma next week on Tuesday. Ken Pemba iwacho ni kamano, in bende wadwari ka Ken. Ok ibi pondo e talk tent. Nyaka koro ibi manaka. To ka unitie Ken biro. Ka unitie godero jowi pondo kacha taneni. Koro ing'e ni next intie ka nikech kato wanyonore kama wadhiye onge. Wabo manyo nyaka buro chungo mondo jopiny ong'eu. Erokamano. Koro Atis Dola. Atieko ne osiepewa mokawo thuolo makende mwabudhogo otieno ma kawuono. Aduoko nu erokamano maduong'. Nyasaye mondo med ritonau mang'eny.
Dwoko erokamano kabisa. Anta panung'eya ne joma kiaya iluonga na Atis Pesa. Adwoko nu erokamano mang'eny osiepewa mobudhogo kawuono. Nyasaye mondo gwedhnau. Erokamano. Koro kwatieko tawacho ni waduogo ka for the first time after a very long break, and we've opened the year. Naona kama Mungu ako na sisi. Tumekuwa na blessings sana kwa hii show ya leo. I think so far hata tukiangalia talk shows zetu kuanzia hata 2024, this I think according to me has been the best show. Wapi makofi? Koro wago erokamano ne Eric Omondi Juma mano ya onwa pap. Kendo wachako wago erokamano ne Bob Okinyi Simba mabe ne ochako ojiwo ot kabisa ma ot omakore kabisa. To Brian Liech wago ni erokamano maduong' ahinya kaka in be chaki medo teko kanyo kabisa. To Joseph Adongo or nyingo mar M-Pesa, sorry, tiyo gi nyingo mar M-Pesa kwa erokamano. At mogolo microphones. Ere ng'ama nyalo paro maber ahinya ni ng'ama nogolo microphones iluongo ni ng'a? Microphone mong'iewo microphones 2. Nyaboro Achieng', Team Germany. Awe ni wiu nyalo wil. Mano Team Germany. Ing'eni shows wa mag talk show gi kawuono kodonjo for the first time. To nyiso wa what kind of material is made of. To wacho ni pok owegi kanyo. Wacho ni odwaro ni Agutu Okoth Joshua mondo omanye. Makata samoro nyalo bedo ni opango ni Atis Pesa tour mar Europe, you never know. Kech gine jok momata kocha cha. Europe kacha gine magintie. Iluongo ni Team Germany. Giwacho ni ka gin gi Brian Liech gi Agutu Okoth Joshua to Germany gine Team Germany. Koro pod en kodwa. Otherwise waduoko erokamano everybody who has been watching, those who are going to watch us tomorrow. We wish you all the best as you wish us all the best. In the meantime, this is STONE. Brian Liech timo correction kowacho ni Stone anto an Sweden, German to chiegni. Koro un team achiel kumakru gi Nyaboro kanyo chieng'. Ang'e ni Nyaboro be awinjo omedo wacho kanyo ni to pod wan kodu. Dongiwinjo gima nyisi. Wacho ni pod wan kodu manyiso ni Nyasaye ber. Wacho ni God is good. All the time. And anytime. God is good and that is Thank nature. you so Wow, much. God Amen. is great. Amen. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN,
The best ahead of the rest. Luo Trending Nation LTN. Gik mopandi idhienyo elelo. Number one platform above them all. Thank you. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.